Nyakwaramogi en thuolo machielo ma jaber odiechieng' machielo ma jo Kenya duto osebedo karito odiechieng' mano ma jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u dhi somo bajet mar hik omenda 2024-2025. Wasebedo gi jolony mopogore opogore mosebedo ka kolonwa paro mar omenda ma bende idhi gol kawuono midhi somi od bura, ka bende thothgi osenyisowa ber kod rach mar moko kuom gigo manie bajet ma kawuono. Wan bende wan gi reporters marwa e kor gwenge kaachiel bende gi kuonde mopogore opogore, od bura kaachiel gi apisi mar jatend migawo mar omenda mantiere Harambee House, kendo wabro neno kaka watudore kodgi achiel kachiel mondo wane ni onge gimobayi e chenro nieri ma kawuono. Machiegni e weche manyien mag migago to magi e thuond weche. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kawuono somo bajet maromo $4 trillion mar hik omenda 2024-2025. Sirikal oketo pesa ne weche mag free lunch program magisebedo ka gichiwo gandi ne skunde, nikech chien kacha ne wan kod luoro kana giwacho ni gidhi golo pesa no oko, momiyo jonyuol obedo kod chandruok kabisa. Jo Kenya e sekta mopogore opogore chwalo pachgi ewi geno ma gin godo ewi bajet mar hik omenda 2024-2025. Jolupo ariyo ma piny Comoros oresi tok moke nam chumbi kuom ndalo 18. Nyakwaramogi machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Weche mag lupo en achiel kuom weche mosebedo ka imiyo maino kokalo migawo mar pur, ka higani pokne mar omenda odok piny koa e bilion 75.39 nyaka bilion 58.34, ma en dok chien mar 20%. Jafwambo marwa e kaunti ma Kisumo, Millicent Adhiambo, loso kod jolupo e dhowath Madunga. Wawinjane pachgi achiel kachiel kowuok e dhowath Madunga. Millicent Adhiambo loso gi jolupo manie dhowath Madunga e kaunti ma Kisumo, kendo koro wadhi ane Dunga mondo wawinjane matimore. Mana kamano, mana kaka ne watudore e weche mag bajet ma kawuono, awatemo ng'iyo weche mag lupo machal ni bajet mare odok piny kowuok e bilion moingo 70 nyaka bilion 58, ka odiechieng' ma kawuono nieri Millicent Adhiambo nitiere dhowath Madunga. Millicent, kapo ni nyalo winja, nyiswa ane ni to jolupo wacho nang'o ewi bajet ma higani motudore koda lupo. Erokamano ahinya Jakabla, kachiel kwawuok e dhowath Madunga. Kaka isewacho ni e bajet mowinjore osom kawuono ka ang' ochopo saa 9 ma midhiambo, bajet ma oket kata omenda moket ne sekta mar lupo wayudo ni odok piny kowuok e milion mane en higa mokalo mar 70 to duogo nyaka milion 58. Adwa ni jolupo kata jogo manie sekta mar lupo mawuok e dhowath Madunga kaeni onyiswa ni to gin to ka ging'iyo bajet mowinjo somno, genogi en mane odiochieng' ma kawuono, to gineno ni pesano oromo koso gino dhi medo diyo kata hinyo sekta mar lupo. Abro chako kodi achiel kachiel mondo ichakna gi nyingi mondo inyisa ni to king'iyo bajedno, higa mokalo ne en 70,000 to higa ni oduoke nyaka 58,000. Ineno nade? Be mano dhi konyo e sekta mar blue economy kod weche mag lupo e dho nembe kuon gi kamera? Erokamano jafwambo, ok wamor kaluwore gi dwaro marwa. An Misodhi Morris, ajakom matin e Dunga Beach Management Unit. Wasaneno, wasawinjo kako liek pesa marwa madhi konyowa e weche mag lupo, to sana ok wamor kaluwore gi kaka sani piny chalo. Kwang'iyo milion 11 momiwano, adiera ok en gimoro manyalo konyo, nikech kwakawo Kisumu kende wan gi beaches 36 makipogo ne pesa. Imagine ni pesa ni odhi ne the all beaches in Kenya
koro kwachako gi kanyo wachako ng'inje gi kanyo. Ineno ka jafwambo ka en gima nyalo konyo nikech wan gi weche mang'eny matimore e nam ni. Asa iyudo ka nam ni ondiko ji mang'eny. Wabiro in terms of tije marawere yudo nam kata king'iyo ka sani ineno kaka nam opong'. Ni manyiso ni nam oketo ji mang'eny e tich. Omiyo wan gi weche mang'eny kata madongo masani be watimo kaka kilwa manyien miluongo ni aquaculture ma wapidho rech e nam mondo mi waduok weche mag lupo mang'eny e die nam. Tiyudo ni pesa ni kwang'iye ok onyal romo totally kendo dwarowa ogore piny kabisa. Gima nyalo wacho ne joma nena ni dwarowa kaka jolupo ogore piny nikech ne wadwaro ni mondo mi sirikal oket pesa ni obed kata mana milion 30 ma kata ma onyalo dhi malo moingo kama okete no mondo mi watim gik moko mabeyo midwaro nikech oduoke piny from 70 nyaka 50 manyiso ni sekta mar lupo kipimo gi sekta moko mag chae kata pamba iyudo ni sekta ni owewa oko kabisa nikech imedo mana duoke piny makiny e budget mar 2025 wang'eni koro dhi dok kata 20 to wan joma golo osuru ma kata king'iyo yiedhi mane kae yiedhi gibedo tax gibedo licenses. Erokamano ahinya machiegni. Inyalo wacho ang'o e wi budget moketnu kata omenda moketnu e higa ni? Erokamano Radio Ramogi TV from Biro Dunga Beach. Mawuoyo en Paul Ochieng, awuok e department mar tourism as the chairperson of Dunga Tour Boat Operators Self-Help Group. Budget mosom okwamor kabisa gi serikal. Okwamor kabisa nikech wasaneno mbumbu moko osaduoke nyaka 58 million from 70 million. Wani kaka jolupo okwamor kabisa kata alwora mar Dunga kae inyalo neno ka rech mabiro tin kabisa, and as fishermen onyalo wacho ni jonam ywak ahinya. Sani wan e ndalo mag yugni, dwe mar 6 dwe mar 7 en ndalo mag yugni. To king'iyo rech ma jonam kelo gin ok ginyal kata sustain gi kata mana e family magiae. Koro momiyo nowacho ni gini dhi affect wa even in the aquaculture development projects ma Kisumu, odhi affect nyaka jo Kenya Maritime and Fisheries socio-economic projects, jo Kemfed, gigik mang'eny. Koro wan kaka jolupo alwora madunga nowacho ni sani rech onge nam. Ntiere projects man wagomo mondo jowa otim kaka mag fish cage farming. Kuothe nam kanyo ntiere cages mwapidhe rech. Sani king'iyo demands mag consumers mag rech ni malo, but now the supply is too low. Koro nwakwayo ni there is this digital method of fishing through cage farming. Wanyalo involve jowa ma depend from lupo ahinya nikech kaka sani rech onge. Ginyalo konyre from cage farming nikech o sustain gi en gima ntiere ma ok ni boydo ni ntiere yugni kaka sani dwe mar 6 dwe mar 7 yugni ok dibet maonge. Koro noywak ne serikal ging'ane kaka ginyalo konyo common mwananchi, especially the fishermen from Dunga Beach. Otherwise, king'iyo budget no ka toko sesome inyalo gombo kaka jalupo ni seche ma ibro tere ka finance bill ma jo od bura bro go e kogno mangi ka inyalo kale kata ok kale, igombo ni pesa momiu kaka department mar fisheries ni ong'iyo mede koso? Wagomo mondo mede kaber to wae kata 70 manentiere cha ong'awe kata 90 million. Kech 90 no wanyalo luongo jowa Dunga Kisumu County duong. Wan gi beaches 36. In these 36 beaches king'iyo allocation ma each per beach pesa no tin kabisa. Koro wagomo mondo mede 90 million wang'i kaka jowa nyalo konyo even the projects that they are having ma apart from even fishing ginyalo konyo for sustainability. Erokamano ahinya watieko mana wapiny omedango. An gi nyinga iluonga ni Sharon Auma, an jadak Madunga ka. E bill mwarito mondo odhi osomnwa ni owinjo kwasewinjo matin ok owinjo mang'eny kuome, lakini wan kaka jolupo ni wasewinjo ni pesa wa manomiwa cha budget manogonwa ose 70 manitiere makata kama nitiere no one waywak nokwani mondo omednwago. To koro ka ywak wan makata ok owinji manyaka sani oduoke nyaka piny nyaka 50 nyaka milion 50 jowadwa, wan kaka jolupo wadhi konyore nang'o? Wantie gi jolupo madhi lupo makasa magidhi lupo ni fuel nyaka gitigo seche moko. To nitie joko makwang'o be
To ka inyalo donjo ni ng'ato wuok dhi lupo kaka odhino to duogo makata rech onge. Oduogo makata sa moko duogo kata gi rech matin. Koro wakwayo sirikal nat ing'iwa maber kata ka bill no pok osome pok obed approved to wakwayo joma dhi approve bill no nato ng'iwa kata diriyo. Wakwa no ng'iwa gi diriyo ng'iwa kata diriyo. Koro wan kaka jolupo bill dhi som ndiyo to koro an kaka jalupo an gi in chuno ni nyaka tujipange. We must pull up our socks to mondo kwayo wano wakwani mondo sirikal owinje kwayo wano kan kaka jolupo kik wainyra ahinya. Erokamano ahinya. Mana kamano Milton, isewinjo ywak ma jolupo ni godo ka iwinjo ka giwacho ni kata obedo ni budget pok osom. Gigombo ni seche ma idhi som budget ka ang' osesome to jogo mabiro go kogno e budget no kapok okale to winjo bed ni ng'igi e wang' madiriyo kata ng'igi nyadiriyo gi wang' moro maber manyalo konyo jalupo piny ka nikech wayudo kaya ni sekta mar lupo ni bende igoyo kod midhiero mag lokruok e futo mag kor lwasi ma kinde moko iyudo ka rech bende tho e nam. Ka ok kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesawa mar ke weche ahinya to kotenore kod weche mag budget ma higa ni 2024-2025. Milton Ankomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok Dunga Beach e kaunti ma Kisumu. Ka wadhi nyime en ni jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u kawuono somo budget ne jo Kenya iko omenda 2024-2025. Budget ma bende idhi som kochakore kar saa 8:30. Walter Nyambaga nitiere kanyono kendo achiel kachiel wuoyi mathuon inyalo nyisowa ni to piny chal nade kono, lwasi chal nade, ji wacho ang'o, to kata mana jotelo ma bende iselosogo wacho ang'o kuom budget ma kawuono. Walter. Erokamano mana kaka ne wasepimo ni wantiere od bura kaendi kama odiochieng' obedo odiochieng' mabet karadhai kendo duong' mokalo ne jo Kenya ka gin kod geno mar winjo weche mabiro dhi wuok kuom jatend migao mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u mabiro somo budget mar omenda mar 2024-2025 ma biro chiwo thuolo makende mar piny owacho chiw ler mathoth kaka ochano tiyo kod pesa ma ochano yudo e weche mag dongruok. Ber king'eyo ni an ka kod nyawadwa Eric Owenga mantiere tung kanyo endo an kod jakanyo e komiti no mar weche mag pur pacho ka agriculture kod jatend kweth mathoth manok e od bura James Opio Wandai. Mana mapio mondo wachiwne gi thuolo makende. Abiro kawo chuduni endi mondo mi Honorable Wandai isomo budget kinde mamoko kuom jo Kenya ni kod geno matut. Un kaka jo od bura ahinya jalo mabende otel ne kweth mabende ni kod nok e od bura. Gin weche mage ma kopo ni budget mosom ni ok odhi numa kare to nitiere kaka onyalo medo sundo sirikal mondo med tengo omenda moko mabiro dhi mondo chwa dongruok ne japiny. Ing'ene mokwongo erokamano ahinya Walter to kod Eric kuom thuolo momiyowa makende mondo wawuo kod jokanyanam. Ka kuom adiera kawuono en odiochieng' ma jatend migao mar omenda biro chiwe twak mamare e weche mag budget mar higa ma 2024 gi 2025. To en wach mwasetwakie kaka bunge kendo gima kelo kawuono ken gima wendo to nikech e bwo pend chike masani jatend migao somo mana weche mag budget kalure kod twak mosebedo e bunge kuom jumbe ariyo kata adek mokalo. To wan gi pacho kaka wanene kendo wasewacho gini kinde mang'eny ni sirikal mar Kenya Kwanza nyaka tem matek mondo gitim gimiluongo gi dho Kiingereza kata dho wagunda ni living within their means. Neno ka budget ni pod giketo gik mang'eny ma gidwa timo to gin gik mok ginyal finance nikech pesa won madhi finance gik ma giketo e budget gi ongi. Emomiyo ineno ka serikal koro nyaka manyore mag manyo pesa kuom jopiny ma tayari nigi chandruok nikech osuru manyo keto kuom gi higa mokalo dwa nego gi. To kendo bende wasebedo ka wacho ni kaber to projects maneno chak kinde mokalo onego tiek mondi eka chak projects manyien. Kwa mfano jodala wa ung'eyo maber ahinya man kod project maduong' ahinya miluongo ni Koru Soin Dam maneno chak kod sirikal mar migosi mosetaya Uhuru Kenyatta. En project ma kapo ni nyalo tim matieki to dhi kawo karibu pesa maromo bilion 20. To wach mar
pi kata flooding kata hula manyandu kod the lower regions orumo chuth. Okay. To en project magidai kete pesa. King'iyo wach mandara ma Mamboleo to dhi Miwani Chemelil nyaka Muhoroni. En ndara mano huri mochako. To gidai keto pesa maromo. To inyalo kwano gigi mang'eny nyaka Siaya nyaka Migori nyaka Homa Bay. Gima watemo wacho en ni sirikal nyaka bed kod chenro makare mar tiyo go omenda mag jopiny e yo mowinjore. Ka gima osechak timo to ber mondo tieki e kichako machielo. To maduong' ahinya wan kawuono ok en odiochieng' malich kaka ji parono. Gima warito wan ka jood bura sana Azimio en wach mar chike mikelo mar finance. Miluongo ni finance bill 2024. En ibiro kele juma manyien e bunge kae nikech en chik madhi miyo sirikal teko mar choko pesa kuom ji mondo gi finance go budget ni. To ne wasewacho malong'o ni finance bill no oting'o weche malich mok wanyal yiego kendo chieng' mibiro kele kae ni chieng' twak ubiro neno mapok oneno nyaka nini. Aduogo mana kuomi mondo mi ilernwa kar deficit kendo omenda moro ma pod idwa many mondo mi yud kaka inyalo chop 600 billion maonge ma inyalo biro e yor ola kata pesa mago michumo ok juogi e nyinyo. Owenga. Erokamano Walter, mheshimiwa kapok atero penjo ni migosi Fred Ogola to kaka un jood bura ang'eyo ni riwruok mar upinzani mar Azimio osebedo ka wacho ni paro ne okur wake kendo okuyie kod pend chik ma koro idhiro ni. Ponono ni paro ne chopo od bura wik manyien kaka jatend kweth manok od bura. Akian japiny bende ni kod geno nitie gima unya kolo iye ka aba lokre ba mor mi japiny moro. Mar ariyo migosi Fred Ogola nitie penjo manyalo penjo ka mar siling bilion 600 ma ibiro many kok oko e pinje ma oko kata kuom IMF kata kuom World Bank. Gima ng'eyo ni chutho pesa ni ibo yude yo mahola. To akian ere kako onya keto japiny nyime kech ka en hola to nitie ka pod ibiro ginene inya chango ne wach makamano. Ka aduoko penjo mokwongo mi penjo no Sipa Eric. Yandi ka an Siaya kucho ncha wacho ni chandruok ma japiny neno oko kucho. Japiny modak piny neno kucho. En chandruok moko ng'eyo ni in jago no ma ja UDA kata ja ODM kata ja Wiper kata ja party mora mora. Omiyo na chiwo challenge ni ka wadhi twak kendo go kora e wach mar finance bill 2024. To wach mar parties koro waketo oko. Nikech wasewinjo ka nyaka wabunge ma jo Kenya Kwanza charo kendo goyo finance bill ni e liete e kanise kendo e buche mang'eny oko kucho. Nja nyisogi ni koro chieng' midwa ng'eye bichi na mbivu en chieng' ma koro twak no bire bunge. Adwaro mondo jogo te mosebedo ka pingo wach ni oko kucha koro oriwre kodwa chieng' ma igoyo ombulu mondo wago ombulu ndi chiel mondo wadwar chikeno piny. Eka mondo sirikal ite olerre. Sirikal ka ite kolirre ok gibi ng'eyo chandruok mar jopiny. To en jukumu mag jogo ma jopiny oyiero magin wabunge mondo o present issues mege jopiny e yo mowinjore. E wach mar finance bill ni anyalo nyiso Walter gi Eric ni en gima piny odagite. Kamoro amora miwuothe tung piny gi tung piny. Gino kanye kokalo kuom ka joma jopiny oyiero gima wadhi timo mokwongo wan wachakre kod kaka jo Azimio. Sama wueni asewuoyo nyaka kod jagoro mongirore mar chama mar ODM. Jaduong' Sifuna. Adamo no ndik barua mokwongo ni wabunge te. Ni kochakre kawuono nyaka chieng' mibiro goye kura ni finance bill 2024. Onge mbunge mabiro wuok oko mar Kenya ndi wuoth kamoro amora. Onge. To mar ariyo chieng' makoro ibiro kel twak no mondo goye ombulu. Wadwa nwa bunge te. Koda bedni in osiptal kinyalo tingi bikeli to obedi bunge. And ibede bunge tigo kurano kaka coalition dimi direction. Kendo onge bede bunge to i abstain kata wacho an koro kako kura. Ibedo physically tigo kura. Mano kochakore kod wan wawegi. Aye wadhi sero jogo man lokacha. To Kenya Kwanza kod joma moko. Mondo riwre kodwa mondo sirikal owinj ni jopiny ok oyieng wechegi. Erokamano kogola duoko mondo okelo donji mapiyo piyo e penjo mane owado Eric penjo mar ola ere pek mobiro godo mondo kelo duokna ne wach moro kamar otende kod pur. An kaka ng'at mong'eyo wach mag uchumi gi.
sani giwacho ni giketo pesa matin i gimiluongo ni maendeleo nikech giketo mana asilimia 17.5 modhi maendeleo. Giwacho ni giketo mano nikech pesa mang'eny dhi ichulo gowi. To jatend piny mobet ni oseholo pesa